Dual mochung nendiko bile pachoka mano National Police Service Commission wacho ni gin kod ikruok makare mar chako chenro mandiko bila 10,000. Nilose kumwambia Steve Shitera kamera moja aina ya Sony 790. Tije ariyo chwale doho kod ketho mar mayo kendo hinyo jago picha mar kambi mar RMS Steve Shitera e boma ma Eldoret. Hawa wafanyikazi wametajwa majina yao hapa. They are all suspended pending investigations. We have already gotten their names. We are going into depth to do more investigation. Governor Mama Chakos Wavinya Ndeti oriembe tich ji 33 ma itudo kod mibadhi mar choko suru e county no. Machiegni akora weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Duol mochung' ne tayo tije mag obila mano National Police Service Commission onyiso od bura nigi kore ne chenro mandika pisas mag obila mar 10,000. E nyim komiti mar od bura mar arita jatatije maduong' mar NPSC Peter Lelei oyango ni milome mar ndiko obila dhi wuok tarik 11 dwe mar 9 higani e kinde ma obila obiro dhi chako tiegruok margi tarik 17 dwe mar 11. Gisingo matayo chenro makamano yo ma uyanga kendo maonge gi mibadhi kata dewo wang'. Mabiro kata doko ne jofwambo ogo loko e kinde mane komiti no dwaro loso e wi ywaruok madhi nyime kind duol mar NPSC kod tendo obila e wi register mayango nonro kod osara mag obila. Constitutional provision unequivocally vests the recruitment mandate in the Commission. In fulfillment of this mandate, the Commission reaffirms its commitment to ensuring that the planned recruitment of 10,000 police constables in the financial year 2025-2026 is conducted to the highest standards of transparency, integrity, fairness, accountability, inclusivity, and legality. Guarantee that the recruitment of police officers in the financial year 2025-26 will be credible, lawful, nationally representative, and publicly trusted. The timelines and milestones for recruitment phase. The advertisement is proposed to be published on 11 September 2025, with recruits targeted to report to the training college on 17th November 2025. Kawadhi nyimeni achiji ariyo ochwale nyimdo ma Eldoret kuom monjo kendo mayo jofwambo ma Citizen TV Steve Shitera gike mag tich kendo weye kod hinyruok. Nyakoromogi mano en report mabende wabiro miyo gi kanyo gi kukumare ka wayude. And also the alternative. 1715. Wastaka la kwanza nasiko kwamba mweza kuipa nguvu kwamba tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu ikiwa soko la Kamfundi West Soisa Country Kibola Usalisho mkiwa na wengine ambao wako mbele ya mahakama kwa mmejiami na silaha hatari ambayo ilikuwa ni uvimba na mawe. Niliosa kumwambia Steve Shitera kamera moja aina ya Sony 790, laptop moja aina ya MacBook, mteja lake kulikuwa na 2 hard disk, 1 iPad. Hizo vitu zote thamani yake ni 300,000. Kuna shilingi pesa taslimu shilingi 300,000. Jumlisha zote pamoja inakuja 712,000 property ama mali ya Royal Media Group. Wakati ukitekeleza hiyo robbery ama hiyo wizi unaweza kuuliza Steve Shitera
Jodak maidore madogo e kaunti ma Tana River oteo mach kuom achich moro ma owito ngimane ka ichich kode ni en jakuo apiko. Ma otimore kogwen makawuono kama chejno kod nyawadgi mane otony e lwet oganda bang' monjo Osman Salim kendo chwoye kod pala nyadinwoya kane oikore mar dhi alam e od lamo mar Josalam kata mosque. Osman ne oresi kod jowetene ka chijego mane temo ringo to ne ojuki katemo kwepo kendo rodhgi marach. Apisas mag arita kwe ma Bangla ne ochopo kanyo kotelnegi kod jalup komishona Joseph Kipkorir kendo kwero tim mar kawo chik e lwedo kosingo nonro. Kuna waizi ya bodaboda wamekuja kwa kijana ambaye anaitwa Osman Saleh ambaye ni mjomba yangu, akiwa ako kwa net. Walimvamia, walikuwa wanataka kuchukua bodaboda, walimchoma na kisu. Mmoja wao sasa kwa hii kijana Osman alikuwa na mtu ambaye wanalala pamoja. Huyu kijana amemsaidia, akagonga moja hapa kwa mguu. Kwa mguu sasa aligonga na kijiko, sasa akapata kijana. Sasa ule mwingine amekimbia. Sasa kufikia asubuhi tulifuata nyayo huyo ule mjambazi. Raia wamefuata. Sasa walikuta yeye anakaa kwa ukuta mwingine pande hii. Sasa wakammalizia hapo. Katika miezi miwili hiki ni kitendo cha 4. Kuna mwanamke kauawa kinyama, kuna mzee juzi wiki 2 akauawa. Kwa hivyo watu walikuwa na hamaki, hawakuweza kustahimili. Ndipo wakaweza kumnasua ule kumpa adhabu ile bwana, kwa sababu alikuwa anasema imezidi na imezidi. Hata hapo jana kuna mtu amedungwa kisu. Wakati tuliulizia wananchi kwamba hii ni kama ni syndicate ya wenye wanaiba pikipiki, na hizo pikipiki mara mingi nasikia inaibiwa inaelekea upande ya Bura. So tutashirikiana na wale security team ya upande hiyo kuangalia kwamba hii syndicate tutamaliza, na naomba wananchi kwamba wakati wote ile wasichukulie, hata kama kuna hasira, wasichukulie sheria mkononi mwao. Riwruok mar weg nyamburko mano Mass Mobility Operators Association osemo kalo joriembo mag bodaboda kuom wang'o nyamburko mag kinde ma giyudore e masira mar apaya. Ka otelnegi kod jakom mar riwruogno Nelson Mwangi kaachiel kod jagoro margi Wilfred Busire gikwayo gai mar obila kaachiel kod okwach kich mondo odonjre e wachno kendo tim nonro matut e wi kit njore ma kamano kaka okang' mar thiro njore kendo neno ni jogo ma oyud gi lal oyudo ratiro. Bende ginyiso weg bodaboda mondo owe lweny kod ich wang' mang'eny kendo ne ni ka masira otimore to gikonyo joma oyudo masira kendo chiwo lipot makende tesendo obila machiegni to ok wang'o nyamburko moting'o omenda. These vehicles that are being set ablaze are not ordinary machines. These are drivers of the economy of this country. These are vehicles that investors have gotten them through a lot of sweat, through loans. So when we see boda riders setting them ablaze, we are very sad about it. We strongly denounce the burning of vehicles in Juja that happened in Juja, Thika, Vihiga, Embakasi, the Donom area, and other areas. Accidents are, however, tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. We call upon the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigation to swiftly investigate and prosecute all perpetrators involved in these violent acts. Justice must be served, not only for the victims of accidents, but also for victims, vehicle owners, and operators who have lost millions of shillings in destroyed property. Gavana Machakos Wavinya Ndeti oriembo apisas 33 mitudo kod mibadhi e sirikande e bad migawo mar osuru kama gitimore kinde ma ywak osebedo ni chochni kod machieglo mag badruok okwako kaka tayo tije mag Tend County no. Koloso gi jofwambo, Gavana Wavinya okoni midhiero maduong' manyaka kedgo en mibadhi kaka tuo makoch kolero ni ng'ato ka ng'ato nyaka chur kod msalape. Wavinya lero ni moko kuom apisas mage osebedo ka bano omenda kendo luchore ka wito riside. To moko bende pedho bok mabandia kaka yor lodho omenda
mowinjore kod jopiny. Gavana Wavenyo kod listi mar apisas moriembo osechwal ne DCI kod EACC mondo kawnegi okang' mar chik. Hawa wafanyikazi wametajwa majina yao hapa. They are all suspended pending investigations. We have already gotten their names. We are going into depth to do more investigation. Na wengine, we have the facts even from the system. They have been collaborating with people from outside. Mtu anaenda huko nje, anaambia mtu nitakupatia license, unapatiana pesa, unakuja kwa license in the hanging system, unaenda unapatiwa jina ya mtu mwingine. We have that information, we have that evidence. And I'm just telling my workers in Machakos County, please, wale wako na tabia ya kufanya hizo vitu, wawache kufanya hiyo maneno. Because we have bills to pay. We have salaries to pay. Pesa yote sasa, ikienda kwa mifuko ya watu, tutafanya nini? Gikilua maoko puodhi na mlolwe en achiel kuom midhiero mosethiro sekta mar lupo kendo duoko chien kwan rech e nam lolwe. Jotend dho wedhe kaunti ma Siaya koro nyiso geno margi mar chako apedha ne jogo matiyo gi kilua ma kamago e dho wedhe mopogore mana ne kilua mopuodhi kende ema itiyogo e nam lolwe. Gilero ni kilua marichogo duoko chien kwan rech ni margi mako nyaka nyithi rech matindo. Apisa maduong' e migawo mar pur, pith kod lupo e kaunti ma Siaya Elizabeth Adongo olero ni giseketo kenge mowinjore mar jiwo sekta mar lupo kaka miyo gi gige pimo rech e kind sir mamoko kowuok kuom sirikand kaunti ma Siaya. No, out of that effort, wayudo gik moko matin from weighing machines, chairs, wayudo gik ma ginyalo repair go offices, gi gik ma opogore. Koro gik ma gidhi timogi and part of the bigger effort ma the county katiyo gi jo BMU temo mondo wa empower the beaches. As you know, ni Siaya, a third of the Lake Victoria Guinea lakefront ni Siaya. And efforts temo watimo en Guinea as the department dwa watu watimo gik moko ariyo. Number chiel en ni ji olup kata ji oti gi lake in a safe and secure way. Mane momiyo we put a lot of efforts in monitoring and surveillance. Mar ariyo, watemo mondo nam ma wan godo ni the blue economy obed gima nyalo loko ngima ji o improve gima wawacho livelihoods. Maparo ni BMUs kaka coordination mar BMUs no bedo mapiyo mag grube modongo bende mane yo kendo gima chaka kwayo ne BMUs mawa ni mondo me BM ne county yudo osuru maber nyaka gin be gi control giduok kilwa maricho piny ma beaches magi mondo wane ni wanyalo keto mabeyo moko ma koro rech ok rume na mainya mondo gine county yudo revenue. Kawadhi nyime ni riwruok mar Safaricom Foundation ochiwo ayanga klese kod apise mag jopuonj ma ogere skul primar ma Omolo Agar e kar chung' od bura ma Karachuonyo e nengo mar $35 million mar konyo e ting'o malo chenro mag somo e skundno. Chal mag klese skundno osebedo maricho, gino mane omiyo riwruogno okawo okang' mar muko oko klese go te kendo chako gedo manyien ma koro ne gichiwo ayanga ne tend skundno. Jagoro mogirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo mane otelo e kinde chenro mar chiwo ayanga klese go okoni chenro no biro miyo jopuonjre lwasi maber mar somo manyalo miyo gichopo lek margi e kinde mabiro. Bende kwa jogo manie sectors mag jigiwegi kod migepe mamoko mondo kaw ranyisi ma Safaricom Foundation mar bero ngima jopuonjre kor gwenge e kinde ma jokanyo ma Safaricom Foundation ne okoni sekta mar somo kod thieth ema gikete maino margi. If you don't get the infrastructure right, if the environment is not right, it's very difficult for the students to concentrate and to actually pass exams and be achievers in life. And for that, coming together today to celebrate what M-Pesa Foundation has done to Molagar is a big, big thing. Education in particular has been an area we have seen has the power to unlock our community's potential and enhance our people's livelihoods, regardless of their backgrounds. As such, in partnership with the Ministry of Education, we have consistently
invested in local communities. And I'm happy that we are receiving a new built infrastructure today donated to us by the M-Pesa Foundation. From here, I know our learners are going to be engaged fully in learning and their performance is going to improve. We are happy for the ICT and the computers that we have received. This one is going to make our learners be digitally empowered. Nyakorabogi e pautuke weche mamoko mabende waikoni e pautuke biro e mbele nyime kanyo kao kama nyakoromoge dwani mondo mi walor chenro mar kagi kacha gi thuoloni aneno ka DJ V kachiel koda jawadgi mamoko oseikore mar keloni ngolo e chenro mar ngoma owake kao kamano ko budho kodwa e chenro ni nyinga Simfros Okinda.